Ndalachieng bang moko kuom jotelo mag duond bura ma ODM kotele kod jakom ODM Gladys Wangayi yango ni onge winjruok moro amora mane yango giko mar thuolo moinjore kete tim lipot mar agenda par madito kata 10 points agenda. Jatend migawo mar teko Pio Wandayi bendo medo dok ne lipot makamano kowacho ni jo Kenya osechako neno moko kuom olemo mag lipodno. Kane olose sach chendo mar keyo stima e dho wath ma Ugambe kar chung' od bura ma Bondo, Wandayi owacho ni keto commissioners manyien mag IBC kod loko chike madito matayo yiero gin moko kuom gigo mane aput mar NADCO kete maino margi kendo nyaka sani oseketgi e tim. E kindeno jatelo no bendo kwayo jood bura mondo oru chenro mar neno ni jogo mane oyudo hinyruok kod wito joheragi e kind lal mamoko oyudo chudo kaka achiel kuom yore mag chopo gigo ma giwinjore chwalo ne jatend piny William Ruto mane ochwoyo koke kod mane en ogai mar ODM Raila Odinga. Na nina hakika kwa wakati huu tunapoongea, a lot of the NADCO recommendations have already been implemented. A lot of them, including the establishment of the IBC. That was one of the greatest recommendations of the NADCO report. The other issue that NADCO recommended was the matter of amendment to Elections Act. That has been done. Jambo ambalo limebaki kidogo ni mambo ya compensation for victims of election violence. Na hiyo inashughulikiwa vilivyo na bunge la taifa.